Yes, 1 2 1 2 testing, 1 2 2 mic testing, 1 2 1 2 3 10 mic testing. Mane pod watemo mic. Koro gima mic osebedo original kama winjuru gima wadwa duogo. Wadwa nyisou gima omiyo reason why people double dealing. Gima omiyo ng'ato nyaweyo chuore kodhi kama odhi ne dichuo machielo. To bang' kapok akelo ni ng'ato miluongo ni original. Mawuoyo kodu tiluongo ni Ochieng Steven. Guok kawuok Sunaka. Nyakwar ang'owa? Nyakwar guok. Gimomiyo akia kata gimomiyo mon matindo masani gi double deals. Akia ni ang'o marach, akia ni ang'o. To lakini chieng' moro napenjo moro. Moro debukre ni gimomiyo ginya double deal ni mara samoro pesa. Ma aneno ka chuor nyang'ane cha to nigi pesa to ni nyakwar guok kan kama ni koran ka onge pesa. To ni mane weya imanyo ng'ama tek. Mar ariyo bed kana chaka penje oisa ni samoro mahitaji ni ok inyalo rekode. Koro penja tama ikoro koka nyalo rekode. Ang'o mono ya dala gi kobiro ira nyakwa ana nyakwar guok. Ang'o mono ya dala gi. Mar ariyo ni samoro ni makeup duto lipstick ni mago kiani ditama pimo. Don koro ana aol nyakwar guok owewu jo dalawa. Aol. Nyakwar guok. Erokamano nyakwar guok kuom miyowa weche mabeyo. An kaka danga pimnu, atemo mana nyisou ni nyiri wabeduru joma beyo, to mon wabeduru joma beyo. Inyalo ka chuori timoni maber gimoro amora, obed pesa, omiyi, but koro akia ni mahitaji mane ya. Koso dobed service jodalawa, jopiny konyauru, kata ka en service, konyauru miwa yath manyamiyowa mondo watim ad service. Kata ka service ema nyonya dware gire mondo mi obed maber, but onge sida. Nyasaye nomiyo ability wanyatimo service e dende no ma serious, but thank you nyakwar guok kuom miyowa gi weche maber mikelonwago. Areuru next time wamiyou mathoth. Tem matek subscribe our channel. Ibro watch mang'eny kendo ibro neno more likes.